kao thuolo ma Azimio nitiere godo ni mondo gichak sukuma kendo gidhiro godo pachgino mar mondo gibe oneni kanitiere nafas mar handshake to kara wabewe uru mondo wa support Azimio gi Raila mondo Odinga gilange mondo ka handshake no nyalo chopo to wabe wayude lemo moro matin. Kiwinjo ka jalup jatend piny Kenya pod loso ng'ato nyalo penjo kata ni ng'ama nochwanyo Rigathi Gachagua to kiero nyaka odiochieng' manyoro pod iwija kako odhi what Rigathi Gachagua nyaka sani iwinjo ka kuloso kotenore kod duoko mayiero mokalo ng'anyo mag jo Azimio rombe mopogore pach nyalo bedo mane kotenore ka kiwinjo ka koloso mane tipo mondo tugo mokalo kanyo. Aparo ni Rigathi Gachagua to sirikal mokalo nochwanye kabisa to ng'eni ma en ng'atno ma bende ne en jakony president mokalo personal assistant mar president Uhuru Kenyatta to be king'iyo kaka waseneno ka judiciary tiyo kata DPP e yore mag nonro mag mibadhi mag pesa mano ene omako jalup mar piny waseneno ka owacho ng'enyne ni mago gin gik manoketne aketa. But kiundani kate tut mare kleo okapar ni Rigathi Gachagua noikre mar bedo jalup president kech samoro bende ka ok noikore to dware ni mondo jogo ma manage okonye kendo kata kako rwakre kako loso gik mowacho dware ni mondo obed ng'atno ma ji nyalo wacho ni en president, the next president of the Republic of Kenya kech kako loso no ochalo mana ng'at ma kakisewacho adiera ni ng'ato nochwanye kabisa to sani koro in jalup mar president chwanyruok tema ni nyalo bet godo in gi thuolo mar mondi gone jok manochwanyi go simu nyisgi ni ane jalup mar president omiyo gik manotimo nago abe an gi thuolo mar timo nugi but nikech gin jogo malemo ahinya kendo pile pile waneno ka gitingo muma gidhi to gilemo okwa gi werruok kendo nyisgi an aseweyonu gik manotimo nago ok abitimo nugi to chak wuoth manyien mondo ng'ini to ere kaka wanyalo tiyo kanachiel gi jo leaders kata jotelo mopogore ma bende ok gine Kenya Kwanza government mondo chwanyruok ma waneno kuomeni kik bed chwanyruok ma is very visible